Ne jogi okwedi kabisa wach mar donjo e sirikal. Ni neno wach ni nang'o? Koro uduto koro donjo e sirikal. Aparo ni ok anyal wacho ni ji odonjo e sirikal. Kech kaluwore be gi chik owuon to dwaro ni bunge obed independent. Ma be gima nyaka wachi. Wabunge bedo independent manyiso ni wan watimo gigewa. But aparo ni sani koro gima osiepna wacho en adieri ni gik manyoche gitime mudho. Koro ginyalo timo sani godiochieng'. Wan wachako timo gi godiochieng'. Ing'eni wacho ni adieri ok tow. Inyalo kwedi, inyalo goyi, inyalo lawi. Adieri ok tow. Wambe ndalo cha ok ni wawuok e chama. Ne gina political statement maneno ka ji make around us ni wawuok e chama. Wando ko wuok e chama. Gima no atimo en mana ni wacho niya, kane wakoso donje ka jakom nokoso yudo telo. To jowa be dwaro, kech gimbe gigolo usuru, jowa be dwaro gik moko. To kano wadhi wuoyo gi sirikal mondo timnwa gik moko. So that engagement man watimo ndalo cha, ka koro jowa gibe sani koro biro. Taparo ni koro sani koro wariwore together mondo ji sudo mbele. Lakini wamor ni gima no waneno chon ka wabedo piny. Oluoch gini noidho yien to ok ne. Sani koro wanene together. Koro wasuda kamoro achiel. But ing'eyo Trevor